Cleophas Oluoch wawinji makare kwa bila chiel kachiel kendo wabago twak kalwa kod twak ma wan godo Ramogi TV kinyi makawuono kwa menyo ma okuom dongruoge mopogore ma sirikal mar Kenya Kwanza ka otelo kod jatend piny William Ruto ne osingo ahinya to ne jodak e kaunti ma Homa Bay kandi bang' kane oyiere yiero mar 2022. Cleophas Oluoch, kaunti ma Homa Bay kaen achiel kuom kauntis ma en kaunti ma jatend piny William Ruto osebedo ka timo limbe mathoth mokalo ka opim kod kauntis mamoko e piny Luo kaendi nyaka nodonjo ofis kendo osebedo kochiwo singo mag dongruok mopogore opogore mar konyo geto belo ngima jopiny mantiere kaunti kaendi ka mana mapiyo piyo kapok amiyo jopiny thuolo mondo mi giwach ni to be gineno ka singo mag dongruok mane jatend piny William Ruto osingo ne jodak e kaunti ma Homa Bay kandi bende chopo kare. Nyalo wacho ni nitiere moko ma kamoting'o gedo mag ne ute mane oyueyo mane ochako e tielo mokwongo ma osebedo kadhi nyime e boma ma Homa Bay kandi, gedo mar Koginga Fish Market ma bende itimo kod piny owacho mamalo e nengo maromo milion 300 ne chenro machiel kuom chenro mag dongruok mane jatend piny William Ruto osingo ne jodak ma Homa Bay kandi, chenro mar bero dho wath mapaya ma Homa Bay kaachiel kod dho wedhe mamoko machalo Kindu Bay kod dho wedhe mamoko moluoro nam Lure tie e kaunti ma Homa Bay kandi, ka bende limbe mare mogik manotimo Homa Bay kandi nosingo bero dho wedhe mopogore opogore mane ni jolupo matiyo kod nam Lolwe e kaunti kandi obedo kod lwasi makare madhi nyime kod chenro mag lupo kod bende konyo e rakruok kod weche midhiero ma jolupo mag nam Lolwe osebedo kaneno kalo kod sanda ma giyudo ka wuok e lwet obila ma piny Uganda kod Tanzania. Mwaseneno kata odoko ni nochiwo singo ma kamano to jolupo matiyo kod nam Lolwe pod golo ywak margi okinyi gotieno kalo kod sanda ma giyudo. Ok abi ketho sa en mor mara ma bede twak kod mokumo jopiny e kaunti ma Homa Bay kandi ma wadwa nyiso pachwa ni pachgi ni to gineno ade kalwa kod singo mopogore mag dongruok ma jatend piny William Ruto osebedo ka singo mar bero ngima jodak e kaunti kandi. Tingiswa ne kaka chiel kuom jodak ma Homa Bay kandi gin kidongruok mage mineno ka kinyalo chori gi koni mondo giswa ni to gin dongruok mage mopogore mineno ka jatend piny nochingo to bineno ka gichopo kare ma konyo jopiny Homa Bay kandi. Ki chako gi nyingi king'iyo kamera kocha. An niluonga ni George Chanda, an jadak ma Homa Bay kaeni. An achiel kuom jogo mane osebedo ka tiyo e bwo South Nyanza County Council kaeto Homa Bay County Council to gi other councils ma wan godo mane osebedo disband. Koro sani wang'iyo development ma national development kama jatelo marwa ma waluoro Rais Ruto osebedo ka biro ka losonwa mondo wayud kaka wanyalo yudo gi dongruok. Achiel kuomgi en Homa Bay Paya, achiel kuomgi en Homa Bay Paya ma waneno ka cheringo mag sirikal ka loso. Wakwayo ni Homa Bay Paya olos mapiyo piyo nikech meli ma Kisumu kabiro kaeni pok ochako ng'wech. Wadwaro meli mondo ting' raia kagolo from Homa Bay to Kindu. Secondly, Kindu Bay Beach mane nitie chon, Kindu Bay Paya mane nitie 1900 nyaka sani no collapse. To wakwayo rais marwa ma Rais Ruto mondo bi olosnwa beaches go ero to gi harbor to piers go mondo jopiny one kaka nyalo ringo along the between these two towns, Homa Bay, Kindu Bay and Kisumu. Secondly, wachakwa yudo barabara from Sori to Mbita. Wangayore go sekelo na chandruok maduong' mokalo makata sani gima dhi mbele kanyo onge. To jopiny kaka wa jopiny jo Homa Bay wakwayo rais marwa maluoro mondo bi oloswa mondo okel sirikal manyalo losonwa yore go ero Ombita Homa Bay, Mbita Sori mondo losnwa mapiyo piyo mondo ji oyud kaka nyalo ringo mapiyo piyo nikech sechege yore go ero omoko mtokni ok nyal ringo ndalo koth. Secondly, adhi Migori ne nitie beach, Migori nitiere Lichota airstrip. Lichota airstrip an achiel kuom joma nopime 1981. To Lichota ka nwapimo nikech nwaseng'e gima biro masani koro ni counties ni nwaseng'e ni biro. Koro Lichota airstrip nyiso wawinjo ni idwa loso bedo a very big airport. Oloso mapiyo piyo mondo tudruok obed from Migori to Nairobi and Homa and other towns. Koro wakwayo rais maro mondo oyudo kaka onyalo loso airstrip go ero. Achiel Kabunde airstrip be nwapimo 1980
nyaka sani odhi maber to kobedo maber wadwa oger udi makata ka koth chwe to ok nyal goyo jolimbe malimo wa koni. Mano e gima wadwaro mondo rais mar olosnwa to gi cold storage rech tow ma kuonde mocho nosechak ni loso pok odhi mbele. Wadwaro olosgi mondo rech kik kethre ni joelni. Mano achiel gik mwaywago mondo rais otimnwa mbon kuom tich mar rais osechako timonwa. Oendelea gikonyowa kaluwore gi mjumbe mocho miyo my finance wago nero kamano. Erokamano ahinya kuom paro machalo kamano. Be inyalo chako achiel kuom ma Homa Bay kandi be neno ka singo mag dongruok ma jatend piny osebedo ka chiwo jodak e kaunti monego bed ni tim ne chenro gi tim konyo ma jodak e kaunti kandi. Ni Dutieno, an chairman ma boda ministry Sonam Youth Group. Ana kwayo president ngech no singo mang'eny mag dongruok. To ok wanengi ngech kaka paya dhi bat jogo tiyo maber bat wadano okonywa mapiyo piyo nikech kata ka water be nowacho no dhi timo maber. En me sekta mag kata boda be nowacho no biro manyonwa kata jomoko mondo ketnwa kuondego mondo me wakonye e weche mag dongruok. Wakwayo ni konyalo yie to mondo ruwe chenro yore ma kaka Kipasi madhi gore junction madhi Mbita. Wakwayo ni koyie to gonwa lam nikech yore go kaka wano jo boda wathago sama koth chwe waonge kwe abira bende koro chuno nyaka wakon gi pesa man malo nikech kaluwore gi hali mar yo kaka chalo. Te wachako wacho ni kaber to chako duogo dala ka mondo ng'inwa weche mag yore mano kwano gi bato ng'e gi nying-gi yore makandiega gini ka winjo go e lam mondo miyo Homa Bay County obed gimoro maber nyaka weche mag Migori go waneno ka weche mag Migori go weche cheno mag ndara. Te wako president ni koyie to mondo mondo losnwa chenro madongo nikech adier chiro kaka wan soko mjenga ka waonge chiro malong'o to through national wakwayo ni koyie to be waka support mondo mi Homa Bay County government mondo ne maber kaka wanyalo timo mondo obed gi dongruok. Wagondo kamano kuom gima tono maber okawo nyithiwa oketo sirikal wakoro mer kawogi mana kamane pacha. Atiko kod ng'ama chielo Homa Bay County kandi wang'e ni en achiel kuom en county mane kod beaches mathoth kendo kama chenro mag lupo dhi nyime kopim kod counties mamoko wendo luoro nam lolwe. To kinde manotimo limbe nosingo bero moko kuom dho wedhe county kandi mar konyo bero ngima jolupo kachiel kod neno ni chenro midhiro ma jolupo osebedo ka nene kandi kama nikech jolupo nigi shida kendo iyudo ka weche ng'eny ma giwacho pile wakwan dho wedhegi konyalo yie to mondo los mapiyo mondo jolupo obed gi kwe nikech ka onge ohala to kata nyithindo ok nyal yudo gimo maber. Mano e pacha kaka dang' awachi. Erokamano Cleophas kapok aduoke e studio akawo pa kachako gi nyinga iluonga ni Denzil Mondi Owiyo, former aspirant Homa Bay Central Ward. Mokwongo adwa kawo thuolo mar goyo erokamano ne wuodwa kata jatendwa mar Kenya ma en Mheshimiwa Ruto kuom kawo yawuotwa Homa Bay ka kendo oketogi kuonde ma koro at least ginyalo yudo kaka gikelonwa dongruok. Wagoyo erokamano maduong' ahinya. Koro kadok e penjo mipenjo, dongruok ma timore Homa Bay kar ka gisetemo kar nyalogi lakini pok ochopo kare. Mana kaka achiel kuom osewacho kanyo nitiere nderni ma onego bed ni iloso kendo mondo tieki ging'eyo gi kabiluongo nyinggi wakwayo mondo gitem giketnwagi e tim. Jo boda bende pod ywak kendo giywak mang'eny kabisa. Wagombo ni chenro manopango negi kaka nopango no mondo otimnegi wakwayo ni mondo yie ochopi otimnegi kendo wagombo ni koyie to duoge nolimo wadichiel ochako duog jolemwa kendo duto gik manopango ni mondo otim oketi e tim. To ang'eyo ni ok dotim gi dichiel te lakini otema kar nyalo mare wakwayo mondo otim duto monyalo timo mondo jowa onwang' maber kendo owinji maber kaka jowa mamoko bende winjo. Erokamano nya Cleophas Oluoch mano ne moko kuom paro ma county kandi golo kalore kod chenro mag dongruok mopogore ma